Moko kuom jood bura ma Kenya Kwanza mawuok e kaunti ma Kiambu othegore gi wach jaod bura mar kaunti ma Wajir Fatma Jeho manowacho ni gichano kwalo ne jatend piny ombulu e yiero mabiro ponono ni ok obi loyo e yierono. Kane giloso e kinde chenro mar timo dongruok e kar chung' od bura ma Gatundu North, jood burago nokwedo wach makamano ka giwacho ni mano mana pach jaod burano owuon ma sirikand Kenya Kwanza ok otudorego. Kata kamano, gilero ni wach makamano bende ok en wach mane onego wachi e kind oganda nimar en gima nyalo kelo gwandruok e kind oganda ka koro to odong' mana thuolo machuok tibago yiero ma 2027. No. Inastahili kuwa huku kwetu atarudi kwa sababu ametufanyia kazi. Kwa hivyo hata ule mbunge anastahili kuangalia wale watakuwa wakishindana nao, hata wao pia ataiba kula kama anaiba ya Ruto. Wananchi wetu wanafaa waendelee kwa kufikiria vile wanaweza chagua watu ambao they are directly connected to them. Wasifuate sana mambo ya mifumo, kwa sababu kwa muda mrefu wamekuwa wakichagua watu kwa sababu ya mifumo ya vyama. Hakuna rais hata mmoja anaweza kuwa rais Kenya kwa kuibiwa kura. Hiyo miaka ishapita. Tuna uhakika William Ruto atashinda kwa wingi wa kura kwa sababu ya kazi ambao anaendelea na kufanyia wananchi. Kwa sababu ukitaka maendeleo ifike kwako lazima utoke ofisi moja uingie ofisi nyingine, uingie ofisi nyingine ukitafutia watu wa kwako. Hakika ile kazi William Ruto amefanya. Sasa tuache siasa na fitina kando. William Ruto amechapa kazi. Hata itakapofika kwa president wetu, mchukue scorecard yake, muangalie alipokuwa anafanya kampeni zake ama tulipokuwa tunafanya kampeni zetu na serikali yetu ya Kenya Kwanza, mambo ambayo tuliahidi tumetimiza ama hatutatimiza. Na ikiwa tutatimiza, ukweli ni kwamba wananchi watatupa kura kwa kazi nzuri ambayo tutakuwa tumewafanyia. Ruto hajafanya kazi, pia wao wajiulize wao wamefanya kazi gani. Usiulize mtu amefanya kazi gani na usemi wewe umefanya kazi gani. Kitu ya mwisho ni wale ambao wanasema ati sisi ni one term. Kazi ya kujua kama sisi tunarudishwa ama haturudishwi.